Sa abirio mar odiochieng' Koromogi ntiere kama kare mondo miyud weche manyien ngeso mogik dwe mar 11 chenro en mar migago magi weche ma wamiyo pek. Uneno kata gima nyotimre Kasipul ng'ama jatelo kigoyo gogandane mbele ji. Uneno gima nyotimre Mbere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adong. Jotend Pentecostal Voices of Kenya dwaro ni okaw okang' mager mar chik ne jogo ma yudgi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero madundo. In the next 21 days, if then this does not happen, all clinic officers across all the 47 counties and the national government and all the referral hospitals will be downing tools. Chiw thieth e bwo mabul mar kuko bogo dhi ng'anyo pono ni piny owacho biro rem chopo winjruok margi. Temo ng'iso jothurwa kae ni pith mar avocado e pith mabiro loko kit ngimawa. Avocado to kisepidho biro keloni nwang'o e higa ka higa. Jopur e kaunti ma Siaya osechako pith mar avocado motisi ni Hass avocado magipidho kaka yor bero sekta mar pur gi ochumi e kaunti no. Erokamano kuom kete Ramogi TV, nyinga Ochieng' Emmanuel, bed kode chakruok nyaka giko. Joluto Mbulu kod jotelo mowuok e kaunti ma Bungoma sani osechako loko pachgi ka girango weche siasa ka gitiyo kod buche magolo jochung' manigi dongruok. Jod bura ma Kimilili Didmas Baraza oyiego gi lokruogno kowacho ni sani joluto Mbulu mang'eny dwaro mana dongruok kendo mano en dwaro mar joluto Mbulu e kaunti ma Bungoma. Mainywe muli kama nyalingo enjaleli yo bantu bali le tagi kone na kechengo kekure mjumbe wa hale sifu basibu ufusiri mkono. Siasa ya Bungoma sasa imebadilika. Siasa ya Bungoma, wananchi wa Bungoma wamekataa watu ya kuletwa. Wananchi wa Bungoma wamekataa viongozi ambao wameendelea kuuza matumaini miaka nenda miaka rudi. Wanataka suluhisho ya matatizo ambayo wananchi wanapitia kila siku. Na wakina mama wameamua kwamba wanachagua kiongozi wenye maono. Vijana wanachagua viongozi wenye kuwatafutia kazi. Wakina baba wanachagua viongozi wenye mwelekeo. Koromogi gin weche ma pod sani biro bedo ka biro kendo wacho koni kod kocha nikech yiero madundo e kanyo bagi kod duol mar IEBC kendo paro mopogore koro wuok kaluwore kod jogo manoyombi jo siasa loko chenro magi kaachiel kod jopiny bende temo golo pachgi koni kod kocha mar mondo mi giyang ni to gibiro kawo okang' mane tok gima chal kama kosetimore. Jotelo mopogore e sani bidho tiendegi kaluwore kod yierogo mane osetimore. Mano gik manotimore e kaunti ma Bungoma bende koro gisani weche mag siasa lokore. Johala e kaunti ma Migori dhi nyime kod keto ikruok makare motelo ne nyasi mar piny Luo michano time kaunti Migori kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe manyien. Makaka jafwambo mar George Malero, gavana ma kaunti no Chila Yako, wacho ni nyasi no ma idhi tim higa ni dhi bedo mano ma oganda Luo bende dhi twak e yo mar siasa ma piny Luo chomo. Metimo higa ka higa, ochopo tielo mar 5, nyasi bedo kodhi tim e kaunti ma Migori e kind tarik 14 nyaka 16 mar dwe mar 12 mar higani. Ka opogore kod chiwo thuolo ne oganda Luo mondo koro bed kod puonj ma opogore mag oganda kitgi kod timbegi kod mamoko, nyasi bedo koro spido ka koro chiwo thuolo mar ohala. We'll bring both potential investors and also potential partners. So again, we have a program where our current business people, potential business people, future business people will meet with potential customers and potential partners. Johale County ma Migori mani obedo kod romo kod governor ma Migori Ochiliako ne wane giseketo ikruok makare mar tiyo kod thuolo makamae e bero weche ohala. Migori is the land of fish. Wan gi reche, wantie kod gold, wantie kod gik mang'eny ma ka ubiro ng'ato ok nyal dhi ma ok oyudo gima berne. Pesa biro Migori ka. Nikech sama atero kata mna njuka, an aja njugu. Ka akelo njuka maloso gicha, abiro yudo pesa.
to pesa ni kayude obiro konya kendo obiro konyo bende obiro madong Migori County ka. Gavana ma Migori e twak mare ne owacho ni ikruok nitiere makare motelo ni nyasini bedo ni koro dhi kelo gadalu mathoth mawuok e piny Kenya kod oko mar piny Kenya. Migori County is the county with unexplored tourism potential. We are looking in great details at the Thimlich Ohinga, Mugabo Caves, and also cultural tourism. Jakoma Johala obendo ng'ere kaka Chamber of Commerce e kaunti ma Migori Peter Orimbo wacho ni giseketo ikruok mar neno ni welo madhi biro e kaunti ma Migori e nyasi ma piny luo obedo kod kuonde nindo e otende mantiere e kaunti ma Migori. Orimbo wacho ni kaunti ma Migori nitiere kod hotende ma bende chiwo kuonde nindo manyalo rwako welo maloga na beach. Kuonde mag nindo gi kuonde mag dak nitiere mang'eny nikech Migori ok en Migori Town kende. Migori Town wantiere kod Rongo, wantiere kod Awendo, wantiere kod Isbania, wan gi Kiancha, wantiere gi Migori Town, wan gi kuonde nindo maber ma ka ji obiro to ginyal koso nindo. Kuonde chiemo ng'eny. Johala gi wach ni gisebedo kod tudruok makare bende kod rite kwe mar neno ni koro weche mag rite kwe koro ting' malo e konde duto e kaunti ma Migori e kinde nyasi mar piny luo. Weche mag security ang'e ni ji oluoroga ahinya, arita nitie maber. Sirikal mar Kenya oikore kod security maber ahinya nikech kaluwore kod twak mane wan go kod gavana marwa, nitiere security madhi ya kuonde mamoko, kendo adwa nyisi niya ka ng'ato biro gi paro moro marach to obiro bedo disappointed nikech biro yudo ka security nitie ya kutosha. Gavana ma Migori Chiliako wach ni nyasi ni mar piny luo ma idhi tim higa ni e kaunti ma Migori dhi bedo mano obende koro oganda luo dhi yudo thuolo mar twak e weche go mag siasa. To ahinya kinde ni ma bende Prime Minister machon Raila Amolo Odinga koro onge e kind oganda luo. They need more of such festivities. When you and I talk and fraternize, the things dividing us become smaller and irrelevant. So the fact that we do not have a Baba unifying factor around this Piny Luo festivity, it provides an opportunity to come closer to one another. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto singo ni piny owacho mare biro dhi nyime gi siro somo pacho ka kendo nyiso geno mare ni Kenya biro idho ngas kaka pinje mamoko. Somo en gino mabende biro misir moromo. E weche mag timo nonro manyalo gero geche, weche mag teknolojia gi science, Ruto leo ni chenro ma ong'ithi biro keti kachiel gi omenda moromo. Cholo chenro makamago jatend piny loso kinde mane otelo ya ayanga gedo ma skul nyiri ma Yusuf Haji Girls kar chung'o bura ma Ijara, kaunti ma Garissa. Anaweka jiwe hili kuanzishwa rasmi. The biggest resource we have as a nation is our human capital. Na ndio nilisema juzi katika bunge ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation. Na ndio sababu hiyo tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year. Wadhi Siaya nok mag mwandu mag puodho miuso kata cash crops e kaunti ma Siaya na chiel kuom gigo mosethiro yuto ma jopur kono ni mar thoth gi keto maino margi pur mar cham michamo e miere. Kata kamano moko kuom jopur e kaunti no koro chako pur mar avocado matindo tindo motisi ni Hass. Kaka jafwambo marwa James Opondo lero jopur go koro wacho ni avocado mar Hass en mula manyien modonjo e kaunti no ma Siaya. Kuom higni bura jopur e kaunti ma Siaya oseketo maino margi e pur mar oduma, oganda, bel kod mwandu mamoko mag puodho michamo e mier to onge yuto malong'o mar ohala magiyude ni margi tiyo kod lony machon e pur kod puro puothe matindo.
Kata kamano yamo koro chal ma oloko kendo jopur koro odonje pur mar avocado matindo tindo motisi ni Hass Avocado. Lwasi Masiaya oyangore ni ber ne pur mar avocado mar Hass. Wasebedo ka watemo nyiso jothurwa kae ni pith mar avocado e pith mabiro loko kit ngimawa nikech wang'eyo ni thurwa kae alwora mar Lwasiwa ni ber kabisa ne pith mar avocado nikech mokwongo Siaya wan kod koth kuom dwe 7 to koth mar dwe 7 no to kod liet mar chieng' moromo maloyo kaka pinje mag Murang'a gi Central Province chalo. Bang' yudo tiegruok ewi ber avocado mar Hass, moko kuom jopur moriwo nyaka Wakeini nochako pidhe ka gichako kod tielo maromo 40. Mara ya kwanza nilisikia kama wengine hawakujua sana, kwa maana nilisikia hiyo kutoka habari kutoka kwa Radio Ramogi. Nilisikia kuna avocado zingine huwa inapandwa, kuna mafuta nyingi inaitwa Hass. Nikajaribu, nikaenda nikatafuta huko Kisumu. Nikaja nikatafuta. Wakati hiyo nilinunua kama mbegu kama 10 hivi. Nikatangulia kupanda. Alafu baadaye kuna wengine walitoka Murang'a wakaja tukatusaidia mbegu zingine. Nikajaribu nikasukuma mpaka ikawa nikaongeza tena 40. Chich avocado mar Hass pod lachni mar pinje maoko kaka China ware e okang' mamalo kowuok e pacho ka gi pinje mamoko. Kampuni ya Sunripe iko na soko Europe, iko na soko China, Malaysia, Canada, kuna soko kubwa mpaka South Africa. Kwa hivyo kile tunaweza kuambia wakulima ni kwamba wasiogope kwamba wakilima matunda hawatapata pesa. Ne wan kod kambi mar Sunripe ma gibiro kae mondo giwuo gi jopur ging'isgi ni to ang'o monego bed ni gitimo mondo quality matende ni ber mar matunda gi oromo obed ni nyalo dhi e pinje maoko mondo migi manyonge makare. Kute bende gikedogo e yorno manyadala ni mar chiro maoko ok nyiewi avocado man kod kwiri mathoth. Gima be wasefwenyo thurwa ka ni kute mang'eny ahinya be onge nikech puothe ni sani koro osebedo ka kuom higni 5-4 to ang'eyo ni kudni achiel kende miluongo ni false codling moth ema jachandwa manyuolo tong' maruchere e avocado to okweti gi kemikali mabiro tamo jopinje maoko kao nitie biological means mwatiyo kodo manego kute gieki koro ok nyal chando ahinya. Avocado mar Hass en mano madwaro pi mathoth mondo eka okel yuto makare. Kata kamano nok mar pi ne jopur en midhiero mabende gikaloe. Midhiero mar sana pi to koro najitolea agine awagisakta pikipiki to kena pi taoli tenda avocado after 2 weeks kaber to sirkal nyalo miwa pi kuonde ma wapi masago wasechako pidho gego machiegni nikech pi kunyo pi ok yot. To awinjo kwayono kendo kaka an jatich mar county Masiaya ma chief officer mar department mar pi akawo mano kaka challenge wadhi hakikisha ni wasambaza pi e yo makare. Jopur gioriwre e bwo mabul mar Siaya County Avocado Farmers Cooperative Society kaka yorno mar neno ni achudhe ok ojong'gi kendo kelonegi nengo ma ok gidwar mar avocado. Ne wachako Siaya Avocado Farmers Cooperative Society ma ane achiel kuom jokanyo mondo wakel jopur mar avocado ka achiel. Kawuono itinende bende ne wabiro waluongo jogo ma kambe ma nyiewo avocado to tero e pinje maoko. Kuom mano ne ginyiso yie margi ni pur mar avocado nyalo loko ngimagi kendo bero chumi mar kaunti ma Siaya ni mar ochiek bang' kinde manok. Kama zile za kwanza ambayo nilianza kutumia, nilikuambia nilisikia habari kutoka Radio Ramogi, hata nimesavuna mara ya kwanza. Nikaona inaweza kuwa mzuri sana. Koro yudo avocado to kisepidho biro keloni nwang'o e higa ka higa mamano emomiyo na bedo interest mondo apidh avocado. James Opondo, Ramogi TV. Jatend din e bwo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya dwaro mondo duol matayo yiero IBC tendo bila kachiel kod duol mar Uganda NCIC
okaw kang mager ma chik ne jogo modi ketho mar nyayo tulo e kinde yiero madundo manyo bagi kuonde chung od bura mopogore opogore pacho ka Efi Nyakidi miwa ler. Tulo manyo nenore kinde yiero madundo manyo bagi kuonde chung od bura kaka Malava, Kasipul kod Mbeere North pod en gino mamedo nyuolo paro. Eka chung od bura ma Malava, jalar kom jaod bura makanyo Seth Panyako noketho moko kuom nyamburko meke kama chielo mar Eugene Wamalwa no wang'. E kar chung od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma nomonji kendo rodhi gi moko kuom rawere. Tulo makamano omiyo jotend dine bwo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya PVK chwalo pachgi ka giwacho ni ok en ranyisi makare moloyo to sani ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. The chaos we witnessed is worrying. Abigail, of the turmoil we are likely to plunge into in 2027 when the stakes will be higher. Sadly, this should not be the case given that elections are meant to be a substitute of violence and anarchy and a means through which citizens in civilized democracies such as ours express themselves politically in a constructive manner. Nyoko moro wa kageche mag jotelo moko nyaka hotel Panyako kaji gore iwango geche iketho mwandu. Uneno kata gima nyotimre Kasipul ng'ama jatelo kigoyo goganda ne mbele ji. Uneno gima nyotimre Mbeere bende ka joma jotend piny gore nyaka gi yudhe adong' godiochieng'. Kara piny Kenya wachomo kanye. Gikwedo tim matiyo gi rawere marach e nyayo tulo e kinde yiero mani luto mbulu en ratiro mar oganda duto kendo nyaka chiw thuolo ne ng'ato ka ng'ato siro jasiasa mohero. Ayo yudhe wa rowere wa matindo gin jomodhi e skul kendo gisomo ok onego ti kodgi e yo mitiyo godo kodgi no. Gibe ginyalo mana bedo jotelo omiyo ok onego miye siling 200 500 onego wadgi oketho ngima wadgi nono to en owuon oromo chung' to rowere ge mosiepego ne oromo gone kura. Omiyo wano jo kanisa wawacho kata ker mar piny sani wadwa no wuog oko motegno kowacho ni gima nyotimre no rach, kanisni owuog oko, migepe duto te me Kenya ko wuog oko ka kwero gima nyotimre no. Wadwa ni 2027 wabri gi peaceful election. Kuom mano gijiwo rawere ni yor kelo lokruok magidwaro pachoka en wuok oko kendo ndikruok kaka joluto mbulu. Chal mabiro miyo gi thuolo mayiero josiasa mawinjogi kendo manyalo tiyo negi kaluwore gi katiba ma piny Kenya. Yiero en ratich ng'ato ka ng'ato mar mondo yier jatelo, to yiero nego bed en gir mor nikech wayiero joma kelonwa dongruok. Omiyo wan kaka kanisni wakwero gima nyotimre no kendo wakwedo kendo komorowa to wasewuok oko kaka jo kanisni wadwa neno ni gimoro amora ma Kenya ni piny mohero kwe, gimoro amora matimre otimre yor kwe. Gichiwo siem mager ne josiasa bende matiyo gi rawere marach ka gidwaro mondo duol matayo yiero IEBC, duol mar NCIC kod tenda rita pachoka okaw okang' mager machik ne ng'ata ng'ata mitudo gi tulo manyonenore ka chung od bura ma Malava, Kasipul kod Mbeere North. IEBC wadwa no kaw okang' maduong' kaka chairman marwa osewacho ka ni ka ng'ato oyud e yo moro amora moko winjore gi timbe mamono moko winjore, ng'ano onego otweye, to moloyo duto te ok onego ochung' e kom moro amora kendo mar telo nikech wadhi nyayo kido marach e Kenya ka. Kenya irango gi pinje mang'eny e Afrika to gi piny mangima. Kech Kenya en ranyisi mar demokrasia makare. Jotendin go bende dwaro ni jakom mar IEBC Erastus Ethekon oti machiegni gi tenda rita mar keto kenge kendo timo ikruok makare ne yiero mabiro. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Koromogi toki do report kowuok kuom Efi Nyakidi ewi dwaro mar kanisni wakawuoyo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenyan shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru.
This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View travel, moments that matter, memories that last. Gimora mora matimre odni sani ine mikelo gito ini wuone mibudiko gika koro bedane ka mondo ne kaka weche borumo kalure gi richo mara jifo timo ayino kama ni racha inyamo ingo mare gurinda nikech ing'eni en tich mar ng'ama miyo puonjo nyithinde monyuolo timbe mabeyo nono nyithinde go biro lokre bang'e gibed joma richo. To en gima ber ni ji te oseng'eyo adier sani, ji te oseng'eyo wat mantie kinda gi niti, omiyo koro biro bedo kode. Owadwa adwa ni wachna gimoro achiel. Bende pari osegachwanyi kae? Nitie odiechieng' ma en pok omiyi mor. In wachna. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro magero kar thieth maduong' ma Londiani yudo sir tok bengi mar African Development Bank AFDB kaachiel gi tend kaunti bedo gi romo maneno kaka gedo mar kar thieth no biro chakore. Kano lose kinde mane gitimo limbe kama gedo no biro muonyo omenda mano bilion 8. Jatend migawo mar omenda e kaunti ma Kericho Jackson Rop leo ni winjruok ochiegni chopo gi bengi mar pinje Afrika ko giribiti biro chwe kogno kuom thuolo machuok mabiro. Ma en achiel kuom dongruok ma kaunti ma Kericho timo ka gedo mar kar thieth no biro kelo fuong'ruok ne jodak ma Londiani gi alwora mare. They just wanted to see identification of land, whether the land is there. And whether the land has any encumbrances. Are we going to evacuate some people? Are there any structures that we are going to demolish? Or what are the challenges that the land could be having? They have seen it for themselves, that this is a plain land, it has no encumbrances, it is 100 acres, it has been set aside for the Kericho County government to use as a PI land.
and the title is being processed currently at the national headquarters. Leo asubuhi tumeenda Kericho, tumekutana na wageni kutoka African Development Bank na wamekuja mpaka site, wametuhakikishia kwamba pesa iko tayari na hao pia wako tayari na hii project itaanza wakati wowote sasa. Hata kushukuru viongozi wote ambao wamehusika kwa hii project, wakiongozwa na wazee wetu Council of Elders ambao wanatoka Kipkelion West na Kipkelion East, ambao wamesimama kidete kuhakikisha kuwa hii project imekuwa hapa. Na mambo yote tumejionea, watu wameongea na tumekubaliana kwa kauli moja project ianze. Gavana Malamu Isa Timami okonika county gimor gilokruoge mag dongruok madhi nyime county no kalure gi chenro mopogore opogore mitayo e yor yuto mag nam midendo ni blue economy. Jatelo no mane loso Mombasa rumo malora yanga rumo mane okelo kanyakla riwruog Midusa mapachoka midendo ni Institute of Engineers of Kenya koni medruok mar thuolo mag tije kaachiel kod ohala koro nego lomb jolonygo. Tene county Mombasa bende notele ko jatend migawo mar apaya Daniel Manyala okoni gimor gi chenro mathoth magedo madhi nyime kadhodh nam chumbi maduto geto Midusa go mondo tagi elony kod rang'iny mowinjore. This year alone, we saw Lamu record historic ship calls, growing container transshipment, and our first ever cruise ship docking, bringing hundreds of visitors. Each milestone is a reminder that Kenya's northern coastline is no longer a frontier. It is an emerging maritime hub, and with that growth comes jobs for our youth, business opportunities for SMEs, expanded fisheries and marine services. You should always look down the coastal counties because this is where the gateway to the country and the region is. We are expecting and we are also seeing expansion of mega projects within this region, and we cannot underscore or look down upon the contribution of your fraternity. We talk of issues, infrastructure, digital transformation, and the like. An engineer and a variety of engineers will need to be involved in order to make it happen. Purely because engineers, I know, I believe, and we have seen, occupy a very integral role in the success and the future of this country. We will actually have a task force on engineering the future, and it will have both industry and academia representation. And we now agree that we must take our destiny in our hands. Technological, knowledge, and resources sovereignty is something we must achieve if we are to make progress. Yakwara mogiro kamano kumbedo kode chakro nyaka giko chenro ne en mar migago mane mokelo we giko arom kromo saboro gidaka par chenro ma pau tuke nyinga Uchengi Manuel.